Chako gi mago madhi mbele od bura Nyakura Mgajwang'. Jaod bura ma West Mugirango Stephen Mugaka omako bura e doho ma Milimani ka koro dwaro mondo mi chung bura manyocha odonjnego jaga budget mathurka Margaret Nyakango. Wach meko Nyakango osebedo kanyuolo paro mopogore opogore e pacho ka moko kuom jotelo tude kod weche mag siasa kaluwore kod chung' mare e kwedo weche tiyo marach kod omenda mag jopiny ahinya kokalo migawo mar omenda. Kokalo andika mochwal e doho kendo yango Dansano Mari kaka okile burano, Mugaka ochayo gima omiyo Nyakango imako mana sani ewi ketho ma ikune notimo e higni 7 mokalo. Mugaka dwaro mondo mi doho owit oko seyo manodonjnego Nyakango ka koro penjo gimomiyo ne oko ofweny ketho e kinde mane pedhe kata puodhe ne lemo mar jaga budget e higa mar 2019. Oboke no yango ni kata bang' od bura higa mar 2019 nondiko ne bede migepe matimo nonro koting'o koda ka mano ma kedo kod mibadhi bado bila mago kwach kich kod duol machoko osuru e pacho ka KRA duto ka bende nitiere gi chilo mamieno Nyakango bed migepe go nokoni Nyakango ne onge kod chilo moramora mane miene gino Mugaka koni od bura notiyo go e puodho Nyakango kaka jaga budget tur kae ting koro nitiere ewi doho mariango adier mantiere ewi seyo makamago. Koro Mgajwang' en wacha bende